mondo bed gi ratiro mar lowo. Then ineno kiwacho ka ni every day ni women ema drive the economy. Okay? They will own the economy. And kaki own the economy, then economy ma thuru bro chier. Erokamano. Wach mangima mokalo. To idu cha uchiel sama inloso gini to wan gi administrator ma osedhi ka chief ni ma family owacho ni ma ema dhi bedo administrator marwa e process ni te. Ka dipo ni kuom thuolo madu cha uchiel ni kapok gido confirmation mar grant cha. Ka administrator ni otho etimo nango. Okay. Ka administrator otho. Tichaki loko pache diere kanyo samo dhi nyime gi process ni. Yeah. Chik ochiwo thuolo ni inyalo lok administrator. Okay. So administrator nyalo tho. Kata administrator nyalo bedo ni tuo. Kata administrator nyalo bedo ni obedo run bankrupt. Ngama bankrupt kech kaminde ko samedwa rito mwandu mar ngama tho. Nyaki wachi to in gi mwandu marom nade. Makapo ni iketho mwandu mar ngama tho kata uso mwandu mar ngama tho. Tinya dhi ka mwandu ka mondo duok ne ngama tho. Okay, kot nyalo ka mwandu ni ka mondo duok ne ngama tho. So ngama lwete ni nono, ok ngama bankrupt. Ok nyal jolune bagaras. Ok nyal rito mwandu mar ngama tho. Okay? Nikech en tich mar trustee. En tich ma mi itielo ng'ato. And therefore kapo ni ng'ama nyo oket kaka gine administrator mondo administer mwandu mar ng'ama tho otho. Kata nitie reason momiyo uneno ni ok onego continue. To beneficiaries pod nyalo tero application e court. Kagi kwa court ni nyocho miyo ng'ane grant to koro sani ok onyal endelea bedo ginewa because of 1 2 3. Kuchiwo very good reasons, so court bro loko o grant no bro miyo grant iluongo ni rectified grant. Imiyo another person as an administrator. Application no ng'ama koro imiyo administrator ni iluongo ni administrator di bonis. Mano to is Latin. En administrator matiko